ing'eyo seche moko kin kod wahiere ot kaka janyuol to sama kata makoso betie to ko yanya achiel ahinya wi duong' ang'ono emomiyo ifuo aparo ni contribution ma Gladys obedo ka setimo i siasa bende kosebedo katimo kaluo kucha nikech king'iyo apart from engagement mar national government i Homa Bay County wan joma ntiere circle ma NGOs wacho ganu the place ma the last ambassador ma US no limo mang'eny ahinya en Homa Bay County. The most investments mosebedo kadhi Western region manowuok i embassy ma US no dhi Homa Bay County. Koro equally nitiere gik ma contribution ma governor Wanga osebedo katimo iluo ma sana Homa Bay County. Koro jogi te gin jowa akwayo ni sama wabet ka koro wachiyo wangi nikech sama watimo kamano to wadhi miyo ng'at achiel wiye bedo mokut maduong' to wadhi thiro bende ng'at moro machielo to jogi te wadwaro gi nikech gin leaders magwa. Ng'ato osepenjo kar ka anene kumoro to ma en source ma dhi protect mane boda dakika achiel ka owacho ni ero ka lweny biro lweny wuok koko nitie winjruok onge ng'ama dhi keto ji mobed piny e kinde mar Raila Amolo Odinga koro onge pok wawinjo ka nitie ng'ama oikore mar bedo gi jogi piny ka dipo ni lweny wuok ng'anyo wuok ng'ama dhi kweyo ji e kinde sani nitiere udi ma ka ana lose parents na sama ise lose parents ka lweny wuok i ot ka uongo kod janyuolu maduong' to iluongo ni nyaka nitiere ng'ama nyalo take responsibility. Aparo ni mago jotelo mosezoea politics. Aparo ni Wanga kod Raymond for the interest mar joluo, for the interest of themselves too. Nikech Raymond kaka line dhini ibro na winjo nikech bende joge bende ground network moseloso chande joge bende osebedo kapimo nu ama tupe Raymond akwe kingpin wetu. So siasa bende nitie kaka ywayo gaji nikech ka idhi yudo ka jopiny ine mipamoni to kinyne kata kiny jadolo waseneno ka jodolo bende weyo nyaka dolo ma jodolo budonje siasa. So nyalo bedo ni nitiere kod interest mar siasa. To interest no bende ng'enyne luwore kod kaka jopiny wacho ni jopiny wananchi ndio wamesema kama ni kaka josiasa wawachoga. To nitiere kod network mose build koro onge wuonwa manyalo keto gi kamera achiel. But for the interest mar jogwa nikech sani wanyalo neno ni Wanga ma lose but after sometimes blunders moko dhi timore to wajon kumbe Wanga alikuwa mzuri huyu Raymond ndio afanyi kazi vizuri na other leaders. Kuro manyi mna nafasi kaka ginyalo bet piny kendgi bugi wog buwachno adier ne nitiere ywarok matin to kata mani ot jomonyuol majoremo man grema chiel bende ywarega wase yware wan differences mag waseketo thinge to wayie mondo wati karachiel. Erokamano. Adana ka uyori masani to ka waduogo ng'eno dhi bedo ka waloko tanga kendo ang'ane siasa moko mantiere to penjo ma uduogo godo ang' uduoka mana mapenjo